Nyakorom ga jong machiegni ma en chenro mar poko pogore mikelo koda ana Sharon Ong'aw. Kinywa kawuono kineno toka, iseneno mwandu mopogore opogore. Bende ning'eni kata mana tigo, kata mana jomoko bende luongo di study. Mineno kuonde ma kamagi, gin mago molos kod chogo. Chogo ma samoro kischame ring'o to samoro iwito, moko bende samoro wamiyo kata mana jamni, guok, paka. Magi ema bende moko kuom rawere e gwengegi, mago mag Kibra. Antiere kumoro mong'ere kaka Hawkers Market, ei Makina Market, mantiere e kaunti ma Nairobi ka e gwengegi mag Kibra, odwaro muonyo pok. Mano mar tiyo kod mwandu mar chogo, mar loso mwandu mopogore opogore. Kiny ma kawuono antiere gi achiel kuom rawera ma bende osebedo ka tiyo tijni. Arwakni machiegni, ma en chenro mar poko pogore. Kochak nyalo chaka gi nyingi hija kanye tang' mitimo. An Samuel Lolo, ajagwa sita dak Kibera. Ei Kibera ka watiyo tij jua kali upande mar chogo. Waloso varieties mopogore opogore, machalo earrings gi necklace, gik mopogore opogore, wan ka gi spice sports iluongo ni agulu gi dhok machielo mar dholuo. Wan ka gi gir chumbi miluongo ni salt shaker, wan go penas. Mago tich moketowa Kibera ka kod sani. Mane gima watimo. Samoro Nyakorom ga jang mang'iyowa, gin sani koro giwuoro ni to choke loso mwandu mopogore opogore. Ne chako pok maka karang'o? Tijini nachako 2001 ka nadonje lwet owadwa maniluongo Richard Asonga. Man wabedo go for 2 years. Kasta chako mara 2003. Sebedo kode katiyo kode kamano, en tich modaga Kibera ka nyaka thuolo ma kawuono ni kendo aseneno berne. Bende ni pok kata mana ka nichako higa mar 2021 sir nyaka iyudi nikech mana kaka ohala moro amora deher bedo gi sir. Bengi mar Equity binyalo mana nyiso ni osebedo ka siri nade e kit ohala mitimo. Equity ana member mari kendo gisekonya. Sana sana mondo achak tijni noyudo ka se register Equity 2009. Nachako kaw loan, achako kaw loan mar 30,000. Ade to 100,000. Asodo to 150,000. Kana gike 150 nengeche tich ne dwaro pesa mopogore opogore, nachikora to 300,000 ma bende asekaw chiegni diriyo. Ma Equity osekonya e yor tijani kendo miyo ategno e biashara matimoni. Kinde ka kinde wang'eni bende ka bengi mar Equity cholo kata mana loan, samoro nyalo bedo group kata gimiyi ka in ng'ato, in iwuon ng'ato achiel. Lakini mari no bedo nade? Sikendi chal nade? Saron an nakaw individual, nakaw personal loan ma pok ariwora gi jomoko sama kawe. To aseneno ng'wono ne ningeche tijini machaka timo machaka duoke e thuolo no te. Bende kopogore gi mano, ang'eni customers mag bengi mar Equity ahinya ma bende gisebedo ka gimiyonegi hola, ka gichionegi hola, bende gisebedo ka gichionegi tiegruok. Akendi in bende isebedo kiyudo tiegruok ma kamagi? Ponono ni isebedo kiyudo osekonyi nade? Nitie kinde mane giseluongowa e meeting ma gipuonjowa about business, kaka wanyalo maintain our business, kendo ne waa kanyo kwapuonjore kendo kwatiegore kaka wanyalo keep our records, ma records ok wawiti. Kech record no ema nyalo miyo ikaw loan bende yo mayot. Seche ma in gi record, kidhi gi record nino gi kaka iketo pesa account, tiyudo ka iyudo yot mar kaw loan. Gima duong' maybe dware en mana koro guarantors. Bende kopogore gi mano, Equity nega gi paybill number ma gitiyo godo. Kaneno mora, keni in bende itiyo godo ne customers magi? Equity nomiyowa paybill number 247247. Ma kiseketo mano tiketo namba na, to pesa no dhi e bank direct. Mano kastembe mang'eny maga tiyogo, kendo giyudo yot keche ng'ade matin be. Ok ng'ade kaka ing'ado M-Pesa. Koro mano bende osekonyowa yorno mar tich. Koro yudo ka customer biro, to penji ni bende in gi paybill.
to pay bill koyudo to mano keto haraka moloyo M-Pesa. Bende kopogore gi mano Samuel, ka duoki e twak kaluwore kod kit pok ma bende okelowa ka, usebedo kitiyo gi choke kaka ing'iso nyakoro Mgejwang' mar loso mwandu mopogore opogore. Akini gin choke magi mutiyo godo? Erokamano Sharon, watiyo gi choke mopogore opogore. Achiel, watiyo gi chogo mar ngamia. Chok ngamia nitie gik mogolo machalo kaka ma chok ngamia, ma be chok ngamia. Waloso kodgi napkin holders or napkin rings for serviette holders. Wan gi pots ma chok ngamia, waloso kode agulu kendo mano ngamia. Wan gi shakers madongo gi, magi bende waloso koage chok ngamia. Mano koro chok ngamia. Watiyo gi chok dhiang'. Chok dhiang' waloso gik mopogore opogore machalo openas gi, magi chok dhiang'. Ng'eny ji witogi lakini wan wang'eyo tijgi, gikonyowa. Ma samoro wamanyogi, samoro iyudo ka koro wamanyogi ma koro gionge. Koro magi watiyo gi chok dhiang'. King'iyo bangli gi, magi chok dhiang'. Chok dhiang' maloso maridadi ni. Chok dhiang' moloso earring gi. Duto te kaka ineno gini, magi chok dhiang'. Wan gi machielo mwatiyo gi e loso gik matindo tindo iluongo ni chok diel. Chok diel be watiyo gi loso kalam. Kalam to koro aonge go ka gi sani nikech nyiewo gi dite. Watiyo gi loso kalam. Watiyo gi chomo ojike mag teaspoons. Koro mano chok diel. Koro watiyo gi types adek mag chogo mag tielo. En chok dhiang', chok ngamia kod chok diel. Mago duto konyowa e tijni. Mwaseneno duong' mar tijni koa kuom chokego. To joma ng'eny witogi nikech gin wasted. Samoro gibiro ka gidung'. Nikech gin gik monywandore. But kwasebiro mwaluokogi, mwang'adogi, mwadrygi, to koro gichalo kama. Nenyi koro Mgejwang' mang'iyowa, nikech sani aneno ka ging'iyo finished product, manyiso ni ma chogo moseluoki, ma osetieki, ma koro en ka inyalo nyiewe. Adani aduoki mana chien Samuel, ne nyakoro Mgejwang' maneno okinyi ma kawuono. Inyiswa process, mano mar loso mwandu ka mwandu. Kuom ranyisi kugolo chogo, ang'eni nitie process mikale nyaka ochop ka. Chogo nitiere joma tedo sup. Ka gisetedo sup, to giseng'eyo Nairobi Asaol ni nitiere joma tiyo gi chogo. Gikano gi ga. Sama gikano gi to nitie joma kelonwa gi, distributors ma kelonwa gi. Sama gikelonwa gi to wang'iewo gi kuom gi. Chogo ikelonwa ka en raw material. Ikele ka ong'ich. Kotimo mo ni iye, kaka ogol ring'o kuome. To wachako gi kanyo, wadhi e blade to wang'ade. Blade waonge go kama chiegni. Wang'ade into pieces. Kaka matiende nong'ade, en chogo mabor to ng'ade, ma kaka chogo achiel, to ng'ade into pieces. Seche mong'ade no, koro timo mo. Wakete e omo, e kendo, mondo chwakre mondo mo ma iye ka owuogi. Seche ma mo ma iye ka owuok modong dry, to wachako process mar tere e masin, mondo wagoe, mondo gol design midwaro. Seche migole design midwaro, kor kichaki tere process mondo bed white kaka white isni, kato bed mondo kiewe kaka ma, tiende ni nyaka itere gimiluongo ni peroxide. Peroxide golo mafuta te modong dry, maonge mafuta moramo modong. Makoro ng'ata nyalo tiyo kode, kata msungu nyalo tiyo kode, kata ka ng'ato ng'eto neno ni gini en gima nit. Koro nitiere process mag sandpapers, itere rough, igoe rough, kiae rough itere smooth, kiae smooth itere water, kiae water. To koro inyalo decorate gimidwaro kech koro ler, o white o ler. To bende ng'eni process makamano kram na chenra na chogo chwake nyaka chop ka. En thuolo maromo nade? Onyalo kawo seche mathoth? Process okaw thuolo nikech mondo ng'ade, itere, ichwake, ya kode chweko, itere e masin. Igoe e masin miduogi kele decoration mitimne finishing makoro customer ere. Okaw process. Onyalo kawo 3 days,
kata 4 days. To ninge charaka, ninge chwadhi haraka, wan gi chiro mwadhi mar Masai, mwadhi Tuesday, to mwadhi Saturday. E chichwa gi dwa ni nyaka ibed gi varieties. Koro neno kwatimo piyo piyo mondo wakachap gi chiro, mondo kik chieng' chiro chopo to yudo kwa onge gik moko. Koro mane momiyo watimo mondo wayud ka chieng' chiro wan gi gik moko, koro watimo piyo piyo. Bende ng'ato nyalo penjo ni nang'o miyo nutiyo gi chok tielo? Nikech kaka niwacho nutiyo gi chok tielo, mano mar ngamia, mano mar diel kanyakla kod dhiang'. Thothne watiyo gi tielo, nikech tielo man gi chogo mathik. Kendo king'iyo dende chiaye mamoko, onge chogo ma round, en mana tielo kende. Kendo en ma oting'o chogo mapek manyalo konyowa e loso gik mwadwaro. Iwacho ga ni uduno nochoke kaka mwandu jo kaka wan samoro gi nyakwara Mugajuang', wan kwachamo chogo to wamiyo mana guogi kata wawito. Wan waneno gi kaka mwandu, ma kata kadhi kumoro ayudo ka chogo lwar takwanyo, nikech en mwandu na. Bende ng'eni tiegruok kaka iwacho ni samoro uchiwo tiegruok, in iwuon ne tiegori, mar mondo mi ng'ato ng'e tijni, nikech ang'e ni wadak e piny masani, tiji mar lwede madikwane, nikech kata mana sani nitiere nok mar tije. Tiegruok kawo thuolo maromo nade mondo ng'ato ng'e tijni? Ji donjo mopogore opogore, nyaka nachak tich 2 or 3. Nitie joma sepuonjo mong'eyo tijni, kendo gimbe osekonyogi. To en mana ni kisepuonje to samoro onyalo ketho kastambi, lakini mano to ok rach, nikech mano te dwaro marwa. Gikawo thuolo mar dweche 6 kata higa achiel. Ka ng'ama wiye yot to kawo dweche 6. Ng'ama wiye pek onyalo kawo higa achiel. To bende luwore kaka winjoru kode, to gi gimo chiwo manyalo mi puonje tijno. Bende penjo mang'eni nyikwara Mugajuang' ohero penjo en ka tiegruok ichiwo nono, iwacho ni uchiwo tiegruok, inyalo mana nyiso gima thoth? Tiegruok mwatimo ok watim nono, kata an mana timo nok atimo nono. Nachiwo gimowinjore ne wuon ng'ama nopuonja. Koro gi en ni iluori kaka iwinjori gi ng'ato e seche midwa tiege. Samubiro to winjoru kode, idwa miya 10,000, 10,000 tin, kata idwa miya 20,000, 20,000 tin. Koro kamane kaka watimo to watiego vijende, wasetiego vijende mang'eny. To piem chal nade Samuel, nikech buore Nairobi ka bende aseneno ji mopogore opogore ma bende tindo donjo e kit loso mwandu kitiyo gi chogo. Piem chal nade? Piem mar bon sector sani koro en malo kabisa. Luwore kaka igolo giri e yo maler, tibro yudo kastembe mang'eny. Koro sani piem ni malo, kendo bon sector sani omako Nairobi te. Kumoro amora kidhi Odhiru yude, kidhi Soweto yude, kuonde mang'eny yude. Kidhi Dandora yude. To kokigo giri maler, quality maber, to customer biro we marino to dhiro ng'ama chielo. To mani kaka bende watime mondo igol giri maler ma customer nyalo hero. Okini makawuono Samuel kapenjo ni customer marien ng'a? Customer na mokwongo en tija maler. Tija maler e customer na, kech mani gima uso. Kech sama dhi e pap to kabi wacho ni macha customer. Koro gira ma aloso maler no biro bedo na customer. Sechego koro customer mobiro biro ng'eyo, keche ok wapeth mabor ahinya kaka wauso, to wapetho machiegni, to customer yiero gima ler. Koro mokwongo customer mokwongo en an ma nyaka los tich obed maler. Sama tich obedo maler, to customer biro ng'eyo gima ler maloso. Oking'yo kata mana kaka chiro chale, wacho ni chieng' tich ariyo ujatero giga Masai Market. Neno ko oganda mapacho kende orwako tich mabende otimo ahinya kiloso gi mwandu. Ang'eni mwandu mopogore opogore iloso gi gik mopogore. Un kaka uloso gi chogo, weno ko oganda orwako gi. Koe munda koni Saron ni tij chogo oganda mang'eny orwake kaluwore gi kaka wadhi samoro market, to wabedo to wauso, wayudo ko oganda mang'eny orwake, yudo ka jo Uganda orwake, jo Tanzania orwake, jo South Africa orwake, nyaka wasunge ma Amerika orwake. Koro nyisowa ni tijwa ni oganda orwake.
To jowa ma jo Nairobi ka kata jowa man Nairobi ka bende nitie joma nigi dukni bende orwake. Tich ka tich nyaka bed gi ber gi rach mare. Chakre higa mar 2000 gi wiye isebedo kitimo tijni nyaka sani. Manyiso ni ber osebedo ka nini. Inyalo mana nyaka rom ga jomoko kuom ber miseneno gi achiedh nade ma bende samoro tijni biro godo. Bende nyoka iwacho Samuel ni utero gi oko. Dibed ni itero gi oko un gi chirni moko kopogore gi pacho ka mujatere loka. Ber moseneno no e tijni kachako kod ber en ni en tich mindikori e kendi. Inyalo yudo thuolo ni miyud ni ma thuolo na nyalo yweyogo. Mano berne. Kendo mano osemiyo maber kabisa. To kaduogo rachne matin en ni samoro iyudo ka tich onge. Iyudo ka kastembe ka kuonde ma gin oko bende gionge tije kaka wambe koro wakoso. Koro iyudo kodok piny. Koro iyudo ka wan gi pek ningi koro kastembe onge mawuotho ma ikawogi. Koro mano rachne. Miduogo gombo kata tich machielo, jomoko gombo kata ni adhi abed watchman. Ningi koro tich odok piny. But sama entie tiyudo kowinjo ber. Mar ariyo, because it is an international job. Diere corona nobedo stopped. Onge gimoro amora mane nyalo wuok oko kata mane nyalo biro iye. Tiende ni wabedo stagnant kendo gima nwatimo ne onge. Kaka an nadonje nyaka e uso maembe, uso chak, because ene international to kuonde gi manokwamo. Koro yudo ka kuonde go samoro miyo wapek koponi nitiere shortage moro kumoro kata matin. Tiyudo ka koro kwanyal dhi mbele ningeche wamoko kodgi ka. Sana sana kata kaka nyocha ji gore Ukraine. Iyudo ka osekelo the problem. Because kone ma wasunge wae kabiro ng'iewa. Koro iyudo kwa yudo pek. Achiedh nade machielo ma bende samoro nokiwacha kaka Sharon asebedo kaneno ka chogo nigi buru. Aken mano kinyu. Sharon wanyisi ni seche ma bedo piny katiyo to kachal kaka chalni kech atimo buru. To kata kamano waseyudo ni chogo, buru mar chogo is a calcium. Seche mikawe odonjo kuomi to idhi madho chak to dhi tiyo iye kocha kaka ng'at mano chamo ring'o. Koro kobed gi onge kata mana oma. Buru mar chogo onge kata oma. Ne ojende nikech ang'eni chenro ma kama bendo ojende mathoth janeno. Wadak e piny ma tich en tich. Iwacho ni tich en tich, tek ne en tich makare makelo ni yuto. To ne ojende mayiero tich. Wach mane ma dinyisgi? Achiel, dang' awachi ni ojende wa makawuono ok gin joma oikore ni tich. Kendo giluoro tich. Kaka ka gibiro giyudo kata ni ago chogo ni. To ginyalo kawe ka is a dirty job. Ma ok ginyal bedo machiegni koda. To chogo ni, we muda kono jende makawuono ni chogo ni, kopo ni bire miketo chunyi ni dwaro ng'eye, dwaro time, odwaro konyi. To nyalo konyi kech wan waseneno matunda ne. Waseneno matunda ne are Nairobi ka nyakie dala. Koro kopo ni kijana mani oko kanyo kata timo mana form 4 tionge tich. To many kumoro amora minyalo mako kata biro mane chogo ka mi manyo Samuel. Mi yudo the opportunity mar donje kambina. To inyalo yudo ka ngima ni change. To kik ibed moluoro tich. Kech kiluoro tich to samoro dhi bedo jakuo. To kibiro ka mitimo jewelry ni to samoro nyalo konyo ngima ni ndalo mabiro. Aya, nyakoro mga jongo sibiro kaneno mwandu mopogore opogore, moko kuom gi bende nisetang'o negi. Nengo chal nade? Nengo opogore opogore mag gik mwatimo. Inyalo yudo kaka ma otwe gi auchiel. Auchiel kama nyiso ni ma set of 6 pieces. Ok bi usi achiel achiel. Wadhi use kaka en ni. Teni ka en kama en shilling 500. Kaka en ni en shilling 500. Wan ka gi agulu en idhi use go jikone ni kende. Kaka en ni en shilling 200. Wan kod salt shaker. Gimome iluongo ni salt shaker ama salt and pepper. Nitiere ma en dabu gidhi ka gin ariyo kama.
seche magin ariyo kama tiende achiel is pepper tachiel is salt. Seche machiel is pepper tachiel is salt tiende achiel mar pilu tachiel mar chumbi. Thothne wasunge ka chiemo to gidwaro gik ma mixed up. Tiende gidwaro ni pilu bede matin to chumbi bede matin. Emomiyo mar pepper ipowo ariyo to mar salt ipowo adek. Seche magidhi dago kama en siling 500. Nitie joma dwaro mana salt kende. Seche modhi salt kama en siling 250. Koro kamano e kaka gigi gin bech gik opogore. Wan ka gi Kioldas. Kioldas watimo maridadigi kwakawo bau ma bende ji kawo ka gima nono, samoro sidapol wa mix gi bon. Sama mix te gi bon to ogolo maridadini iluonge ni Kiolda. Ng'ato nyalo kete fungune mar gari, ng'ato nyalo kete fungune mar ot. Seche mwatime kama wause at 50 bob per each. Twatwegi ga samoro 10 in a bunch. Sama twegi 10 in a bunch twauso gi 500 shillings. Tiende ji ohero kawogi in a bunch. To ng'ama dwaro achiel dwaro piece achiel wadhi uso ne siling 100 nikech ok okawgi at wholesale. Wan kod banglis magi chok dhok. En ng'ato jo wholesale madhi oko kata ma Kenya kama kawogi mang'eny wauso negi at 50. Kata bende gin pieces mang'eny kamano to wauso negi at 50 because wapogo chogono matindo mondo mi odonj the price mar bon. Koro ma bangli en bende oamane chogo to ji oherogi mang'eny nikech nyaka nyithi sikul rwakogi. Koro wauso gi at 50. Wan kod openers chumani ai piny mar China mondo donji Kenya ka en garama. Iuso na is very expensive. Mano momiyo opena kwaselose mwalose morumo kama to wause at 300 ne joma kawo mang'eny. Ne joma kawo matin wauso gi siling 500. Makawo achiel kama ne odhi en mare marot wauso siling 500. Koro kaka opena ni wauso at 300. En tich maler kabisa ma osewuok e mo mobedo rachar kabisa. Ma osebedo kalad. Watimo decoration kaka ma neno ni otimne decoration. Decoration ni kosebedo white to wan gi gimiluongo ni candles. Candles gi msoma gi dholuo. Msoma ni mwatiyogo e tich decoration mag gigi. Watiyo gi stove. Ka candle osebedo maliet to watimo go decoration mora madwaro. Imomiyo gini chalo kama waluongo ni okiewe. Watimo ne decoration kamano. Wan gi brown watimo ne patterning. Wagoye pattern mora ni e wiya. Kisenyiso nyakwara Mgajwang' nengo mago mag mwandu mopogore geno mara ne giseneno gi. Mbui akendo yudore mbui mane? Facebook an nyinga luongo lang Samuel Olo. Ka ng'ato dwara e Facebook, e Twitter, everywhere Samuel Olo. Dibed ni oganda kata mna jodak e kaunti ma Nairobi kende ema di yud mwandugi koso mwandugi bende kata mna kopogore gi loka kaka ne wacho inyalo ore chirni ma pacho ka? Mwandu mondo me yudwa mayot en international market ma en Masai market. Kibiro kanyo ok ibi kosowa. Samoro nyalo biro e kampuni ka mwantie sani kani tinyalo koso gigi ningeche kaka Tuesday en chieng' tich ariyo wadhi kodgi te marketing. Sami dhi market nyaka iting' gigi inyalo yudo kiuso gi te maonge moduogo ka. Koro we manya workshop manya Masai market kanyi biro yuda. To kidwara e workshop to bi mondo replace order. Sami replace order tibiro yudo gigeni chieng' midware. Ini thuolo bende mar chiwo namba ne nyikwara Mgajwang'. Ang'eni sitango negi mwandu moko bende de nyalo kram na page. Ang'eni mago gin moko kuom ote madonjo ni Sharon dako miwa namba. Samuel in thuolo mar chiwo namba. Joma uso gi within Kenya
man Eldoret, nitie joma otero gi Eldoret, nitie joma miyo gi Nakuru, nitie joma bende dhi nyaka Masai Mara, nitie joma dhi uso gi Bungoma. En yot mondo mi kiyudo namba na to ibed free i contact koda mondo mi mwanduni midwaro obed pena, obed pots, obed key holders, obed bangli, ibiro yudo gi yo mayot kok inidho fare mibiro Nairobi koni. Namba mara en 0725 92 8913 0725 92 8913. Wachni mogik kotieko chenro mar poko pogoro kinyi makawuono ne jogueko mabende neno chenro makama di wach nang'o? Mokwongo we mondo akaw thuolo ni mondo ago erokamano ne joramogi molimowa kawuono kinyi sani. Chaka akaw thuolo ago erokamano ne Equity Bank mosetimonu maber nyaka thuolo ni. Waseneno badu, waseneno kaka utiyowa, waseneno kaka ulochonwa. Pod wakwayo ni utim ne jomoko bende, wan bende pod wan kod Equity Bank. Gik musetimona kata nyithinda, kata nyathi manyotieko form 4 nyoro, en mana lwetu emomiyo wachopo kanyo. Koluwore gi tijani gi connection mwatimo kodu. Ago erokamano maduong' ne nyeko Ramogi te. Tijini wayawe Kibira Ukas. Ng'ata man gi kijana madwaro mondo ti ma en gi interest mar timo tijini to mondo bi machiegni through number kata maketo kanyono. Samuel Oguniro kuma ne nyako mnyiswa kit pok mitimo e gwenge gi mag Hawkers Market e kaunti ma Nairobi. Kaka manyako Ramga Jwanga geno mara ni iwinjo puonje e yo makare. Pile ka pile hawachoga ni chenro mar poko pogore en chenro no ero mabende kelo lokruok e ngimawa. Ne jogueko mabende diher mar mondo mitiege gi tich mano mar loso mwandu kowuok e chogo. Winjo kanyo ka Samuel wacho ni ke chogo. Winjo kanyo ka Samuel wacho ni kemie gimoro matin to otiegi mar mondo mi ilmedi bede gi yonero ma inyalo yudo godo yuto. Gino mara ni yudo puonje yo makare. Seche mochamo chogo Samuel gilange to nene kaka mwandu. Kaka mano ge kanye makelo we giko mar twak makama chenro makawuonya kwa Ramga Jwang na kelo ni kawuok e chiro mano mamakena. Kae ndigi luongo ni Hawkers Market. Oriti Rumasani namba no se chiwo mbui moyudre bende no se chiwo. Warad kendo e chenro market kod ma juma mabiro sa en chakro sari nyaka sa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen chenro mikelo kod an Sharon Ong'ao. Oriti Rumasani.